Nikora Ramogi kamana enya kumpita Ramogi TV kaende agene nuchirio mabera nyinga Trevor Ombija jandengo panga janyakachi dendo numbija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. Jarankaka sirikal tiyo gi budget Margaret Nyakango kwedo ketho motere ne doho ka penjo to pod wuok kadibeni gete bang' siemo sirikal ewi uchumi. Sani kanyoro around sapaga chilo kinyi ni rates mag koth manochwe Voi nobedo very high. Makata sani presentation mane watimo Voi emanigi one of the camps manobedo increase. The situation rach kono sani. Riwruok Kenya Red Cross oyango pek mantiere chiwo resruok e kinde ni maula omuomo e Kenya ka kwan ji motho koro chopo 160. Chenro mar kelo mine makaluo kanyakla koro mako mach ka penjo to pod medo wuok kadibeni timogi e yor siasa. Jaloko maro poden Elizabeth Otieno Nyarugenya dwer winjo pachi 2-3-6-0 mane kakinyalo yudo nyiso kaminti kaminene Ramogi TV gi pachi mbaka mwadhi gosani ni kwa chakuri doma Mombasa oweyo jaga budget maturka Margaret Nyakango gi rambun mar $2,000,000 kata omenda maching mar 500,000 bang' chwale do gitude kod ketha 4 mag yudo omenda e yor mibadhi. Nyakango yudore kama denye kinde ma osebedo ka oyuak ni sirikal tia rieta gi omenda mag jopiny. Jafwambo marwa George Bati mioler. Okinyi mar tich ariyo, jaga budget maturka Margaret Nyakango yudore lweto bila ewi seyo matere nyaka doho ma Mombasa. Ka weche maluore oting'o yudo omenda moko e yor miganga. Jal momako bura Claudia Mweni Mutungi koni e kinde 2019 gi 2020. Nyakango ne okawo kuom $29,000 e yor miganga. Nyakango bende kaluore kod oboke mar bura odonjne ni ne otayo riwruok moro mar saga maonge kod lesen higa mar 2016 higni 3 kane pok oyier kaka jaga budget maturka. Kethogi Nyakango ne okwedo. Kendo jal buche ma Mombasa Alex Thuku owe kod rambun mar $2,000,000 kata omenda maching 500,000. I hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. There is an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail. We mentioned this matter on 13th of December before this court. Meko mar Nyakango nenore kama onjao chuny moko kuom josiasa makoro wuok ka kwedo piny owacho kuom temo meno bada pise mochung' kendgi e pachoka. E yote mare ogai mar Azimio Raila Odinga okoni meko mar Nyakango koboge nikech ne giseneno kobiro bang' ka Nyakango ne golo moko maling'ling ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok ti makare kod omenda mag jopiny. Okoni meko mar Nyakango en mana gi migeruok godo mondo yud kaka igole apisi mondo sirikal yud ng'at machielo manyalo kawo kare ma ok bi golo maling'ling kaluwore kod tiyo marach kod omenda mag jopiny e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kotudo wachno kod weche mag siasa, Raila bende okone duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka EACC ni wi jo Kenya ok bi wil kaluwore kod ler manochiwo e wi weche mag mibadhi. Jatend Kenya Martha Karua okoni meko mar Nyakango nyalo bedo ni otenore kod weche manogolo e nyima put mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio Bomas of Kenya. Kama ni okoni moko kuom bede migepe mag sirikal tiyo marach gomenda mag jopiny. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid. And it was like that for all the state officers. We found some ambiguous definitions of the loans, and the Treasury could not tell us what really we were going to do with those loans. Karua koni en wich kut ni jal ma ogo poro ka yako mwandu jopiny ema imako ka joma otimo miganga machal kod mago to winjo maber. Moko kuom jood bura bende odiro kuoyo wang'o gai mar jomin buche ma gikoni tiyo godo e yor siasa ka gikoni meko mar Nyakango en bwogo tend joma mine mochung' e yor adier kendo yango e ler ka piny owacho tiyo marach kod omenda mag jopiny. We condemn this action and ask the Office of the Director of Public Prosecution to stop being used to attack and hound out of office other constitutional office holders. Madam Nyakango has been saying it. We are mismanaging our finances and we are mismanaging our country. Kakoro en higni 4 nyaka ne yier Nyakango kaka jaga budget maturka. Penjo en ni ere kaka ne opuodhe lemono kane en kod ketho. To jotim nonro ne ni kanye mane ok ofwenyo ketho ma ikoni ne otimo e higa mar 2016.
George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Kenya Red Cross okwayo oganda jo Kenya mondo obed kod horuok e kinde ma kwan oganda mamedo yudo midhiero mar oula medore pacho kae ka gitemo chwalo kony ne oganda ma midhiero no omonjo. Piny owacho bende medo singo sinani margi mar kedo gi midhiero mar kodh El Nino masani osekelo tho mar jo Kenya 160 ka ji mathoth to bende oseringo miechgi. Jafwambo mar Walidi Okeyo miwa ler. Kinde ma koth mapek pod medo chwe pacho kaka oganda moko ywago onge mar kony mosechopo negi. Riwruok machwalo kony kod resruok ne oganda Kenya Red Cross bende koro jiwo jopiny mondo mi obed kod horuok kendo kik girit midhiero jukgi. Riwruogno yie ni en adieri ni osigo osebedo negi mapek kata ne gin mar reso kwan man malo mar ji ma oula okelo negi midhiero. Red Cross hatujawaona hapa ground, ama ni mmeona Red Cross hatuwatambui na hatuwajui. Umesikia hata ile ni jina tu la Red Cross ambalo tulele. Umesikia hata wananchi wenyewe wanasema mwago mos ne jovoi nikech report nosechopo mag voi but ne pod getin. Sani ka nyoro around sa 11 okinyi ni rates mag koth manochwe voi nobedo very high. Makata sani presentation mane watimo voi emanigi one of the camps manobedo increase the situation rach kono sani. And of course kagima kamano timre then yudoka direction mar migepete koro chak lokre ng'iyo voi. Koth mapek no osekelo tho mar ji mar 160 ka piny owacho singo medo keto maine kedo gi midhiero go ka kwanno e chichne kidek medore ahinya te kinde ma koth mapek medo chwe thurka. Regrettably, 6 fatalities have been reported in the last 24 hours. That is 1 adult in Kilifi, 3 adults in Taita Taveta, 1 adult in Narok, and 1 adult in Homa Bay counties. This has raised the toll to 160 deaths of fellow Kenyans. Nyake sechegi, oganda moheo nus milion osedar kendo wuok e miechgi bang' oula mapek monjo gi kinde ma Kenya Red Cross wacho ni gitemo duto ma ginyalo mar chwalo kony ne oganda. Yudo ka wan gi ji 105,824 manendo households mobedo displaced. Ki translate to G koro dhano individual level tiyudo ka this is about 529,120 persons mobedo displaced. Piny owacho kokalo kuom migepe bura tiyo kanyakla gi Kenya Red Cross e rakruok gi midhiero mikelo gi koth mapek no ka bende ginywando governors duto 47 ma pacho ka ni chenro mag reso oganda odhi yo makare. Kachakre health, kachakre jo special programs nyaka education wan godo ka biro to chiwo information KDF nika National Youth Service nika indi koro nyaka National Police Service nika. Koro ka jotelo go endo biro to wachiwo updates ma ji osetimo and what are the plans mantiere. Midhiero mar koth kod oula osemedo nyuolo koda ka tuoche karanyisi en county Malamu ka tuo mar nyaldiema osenego ji 3 kendo ji 105 bende tuo no koro mako. The toll on health is alarming, marked by a confirmed cholera outbreak that has affected 105 individuals and has resulted to 3 fatalities. Yesterday there were 2, now there are 3 in Lamu County. Moreover, access to healthcare in 49 facilities nationwide remains compromised due to inaccessibility. E gwenge masololo Marsabit, oganda okwamo ipi bang' oula mapek pongo gwengego. Ntie jok ma pi nodino negi kuonde mopogore opogore nikech Lydia sani king'iyo tiyudo ka pi ogik nyaka wi tetni moumo nyaka wi ot mangima. King'iyo picha tineno ka gete maneno gimalo kama. Koro jogi endi gidhi gidho wi tade ma gibet giwe. Maybe for 3 days kata 1 week onge ng'ama osechopo negi kanyendo. E kinde ma koth mapek medo chwe thoth gwenge ma pacho ka riwruok mar Kenya Red Cross kwa oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde ma gitemo duto ma ginyalo mar chope konde duto ma pacho ka mar chiwo kony mowinjore ne oganda. Liria Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni ringre ji 4 manyo wito ngimagi bang' yamo mapek tuomo yie mane giidho e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori oseyude ka menyo to pod dhi nyime ne ringre ng'at achiel. Jafwambo marwa ma Migori George Juma leronwa mathoth ewi masira ma osetimore nam Lolwe.
Wuodhno mano chakre dho wadhno mar kawo kar sa biro mar odiechieng' ka ochomo dho wadhno mar Aneko ne olokore masira kane oromo sa 10 mar midhiambo. Yieni mano ting'o kwan ji maromo 8 ne apaka mager ogo e nam Lolwe ka ochiegni go e dho wadhno mar Aneko kendo weka kwan ji maromo 5 ne owito ngimagi. Achiel kuom mine mothogo jaoda nitie, waneno ka ji ringo biro koni. Nyo mine moko morwako uniform, koro wawacho ni ibini poni amemba gi moro mes, koro gibiro peyo. Wawinjo ka jomoko wacho ni joge donie motho. Kono wakaw yidhi matindo gi miluongo ni jwenge ema ne waringo go kanyo. Wan e yie ji 8 to yamo manyo pukowa. Manyo dong bang'ogi ka koro tiro ng'ani mondo weru omgi to kwachopo kuma ne wamake kama to onyiso ni aol an koradhi. Machielo bende kodogo nyiso ni kubeno mondo mi uduwa resi. Kuom chopo kume to nyiso ni aol an koradhi. Rose Nyerere, Mary Andai, Rosa Nyango, Mary Odhiambo, kaachiel kod Morris Juma ne ngimagi chot e masirani. Ji mamoko 3 mabende ne nitiere yieno to ne oresi, kaachiel kuomgi en miyo bende nyaka sani kopodhi nyime kod yudo thieth. Jomoko notemo konyore to joma mine joma ng'awo no ginyal konyore nikech gicha nobwogogi. Koro mine notho kanyo 4 gi dichuo achiel. Koro kapok otieko 2 days to wasetemo mwayudo ji 4, ng'at achiel mapod odong' mapod nyaka sani pod wan e program mar manye. Jolupo e dho wadhno mane kowacho ni chenro mar reso jogi mane nitiere yieno mane okelo tho ok nobedo mayot nikech onge mar yiedhi matiyo kod injini mane nyalo konyogi. Yie wan go to machine onge mamarwa maka gimoro timore makamano to wakawe immediately. Nwakwayo county government mondo konywa gi machine in case ni ajali aina no yudore wanyalo ng'e mapiyo waringo wakonyo jowa moyudo ajali. Wan kata wan wuon kaka ne wanyalo gi kanyo na tek kaluwore gi yamo mana ywak ka masin onge. E koro kilio wa maduong' en ni waonge gi masinde monyalo riembo go yiedhi ma wan godo manyalo konyo accident. E kinde mar seche 24 bang' masira ne timore kendo kelo tho, onge apisas moro amora mar Kenya Coast Guard kata mar kaunti mane ochopo kama masira ne otimore mondo koro chiw kony. Jolupo oseyo piny owacho kuom rem e chiwo kony mapiyo madwarore e sama midhiero timore. Nwatemo gi wan kaka joma nyalo bet ni nyalo konyo jogi. Nwatemo kijende 2 gi ji 4. Wanyalo kwayo sirikal kanyalo konyowa asa beaches ma county wa ma Migori ka waonge gi engine mane center maka gimo timo to wanyalo gocho ne immediately to ringo to rescue life. Oyangore ni moko kuom jogo eko mane owito ngimagi e masirani ne onge kod jaket ma ong'ere kaka life saving jacket ka jolupo bende ywak ni thothgi onge kod jaketegi. Luwore kod yuto moyudo kanyo en yuto matin mok nyal kelo pesa manyal dhi nyawo kod life jacket. Wan gi jackets 40 life saver jackets ma almost jolupo 360 e beach makao pod onge life saver jackets. Masira makamayo bire kindeno mabende chenro mar manyo ringre mar miyo majegni 42 mane owito ngimane e arono mar Migori e gwego mag Osiri tarik 3 mar dweni pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Goa kanyo ni chenro mag od bura noyudo ng'ikruok bang' jood bura bago ng'anyo ka gidwaro omenda mag aguch CDF. Senators kod jood bura odagi ni ok gibi dhi yweyo kapok omigi omenda go. Maendi ne timore ka ng'ur kaka kacha bedo okwako od bura kaluwore ni mano ma jood bura wacho ni oseng'adi omenda magiyudo kaka mbalang' mag yuoro e chenro mag od bura, mano sitting allowance. Walter Nyambaga miwa ler. Ne en ywaruok mane pilore kawuok e od bura mamalo kod mano mar Senate e kinde ma jo od bura ne obago ng'anyo mar tipo e kendo chiwo chung' margi. Nipo nono piny owacho kochwal negi omenda mar NGCDF onge dhi yweyo kaka chike mag bunge dwaro. The government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses until CDF is expanded to our schools. Kuom thuolo mar dakika 30, sajeni mag od bura ne otemo gayo jo od bura mane odhugni e liare mar od bura mar rocho chenro.
Jaleg wi kweth mathoth e od bura Silvana Sosoro ne oneno matek ka otemo lego wi kweth mag jo od bura mane pok oyudo muya mondo donji. E piny oduogo bedo matek ne jalup spika Gladys Bos mane otieko chenro mag twak apoya. Magi timore bang' ng'ur mathoth osebedo e wi kaka nok mar jo od bura osemiyo chenro mag od bura mamalo kod mago mag senet orem chwalo tijgi. Maling'ling' ofulo ni duol mar osara SRC ne ong'iso balang' mag jo od bura mag yudo kuom bedo e od bura kinde ka kinde. It is our privilege to get the payment or to have those allowances in place because it is part of as per the law. It is our allowance, so it should not be scrapped off by SRC. SRC to kunji ka jo bunge wacho akia anto kase yie kodgi nikech ok ging'e gik moko properly. Tarik 19 dwe mar 9 higani, Moses Wetangula ne owuok tung' mosuko jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa bang' rito mondo kwan jo od bura rom mar twak kaka chik dwaro. Jakoro Magajwang' mano en okot miduong'o e od bura kaendi mondo jo od bura chopi e ka ginyalo dhi nyime kod chenro mag od bura. Ma kaluwore kod katiba namba 121 mabiro dwaro ni jo od bura chop kwan mar 50 e ka ginyalo dhi nyime kod chenro mag od bura. Kabathe konchiel kod skar Senate to gibiro dwaro ni mondo gichop kwan mar 15 ka ginyalo dhi nyime kod chenro margi. Those who are saying that they should be whipped, it's a problem with the payment they are getting from a CRC. I think somebody should just resign and maybe go and look for a job. SRC yande owito oko balang' mag silings 5,000 mag romo ka romo manejo od bura yudo kendo keto gi osachgi e silings 710 kae kanyo riwo koda ka omenda mag ot madwe ka dwe ma en silings 150. Laki ka kawuono an gi committees ariyo sama keto. Samoro timore kamano kata sama bunge be dhi nyime. Koro tiende ni kadipo ni joma ng'eny MPs mang'eny nigi tabu bila mawacho no, to it means the quorum nyalo bedo affected. Committees to get full hours bedo dhi nyime kata wacho gi mar jopiny to seche te. Mano be nyaka tim seche te maka okitimo migalo wi bunge kai ma intie kabisa to the employer biro punish employer en joma no keli bunge. Moko to seyo mana telo mantiere od bura mar seneto kod mano mamalo. Everything rises and falls on leadership. Those are not my words, they are words of John C. Maxwell. Where much of the role of whipping comes in is when there is legislation, there is a specific bill and you want to marshal for the favor depending on how you want it to go. When there is something that has cropped up that needs quite a bigger attention, but it is a personal responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Lere mar od bura, Nairobi. Doho mamalo ochungo sirikal kik chak chenro mar ndiko jo Kenya chenro manyien mar yudo pande moyiedhe miluongo ni Maisha Namba. Ma en bang' riwruok mar Katiba Institute dhi e doho kendo chwalo bura mar kwedo chenro no kendo wacho ni sirikal onge ratiro mar keto jopiny gi ndikruok makamano. Katiba Institute wacho ni sirikal ochako chenro makamano ka ok otimo nonro e wi midhiero manyalo yudo jopiny kokalo e yor ndikruok ma itimo e yor mbui. Midhiero moriwo koda ka jo rochruok mar arita mar jopiny bende. Mana kaka huduma namba, Maisha Namba dwaro ni jopiny oket nonro margi e yo manyasani. Sirikal bende seyo kuom rem kao pach jopiny. Apisa moro matiyo gi kambi tudruok mar Safaricom onyiso doho ni gavana machon ma Migori Okoth Obado ne onge e kama nonro yango ni ne onegi e nyadendi mosenindo Sharon Otieno. Kano chiwo nene nyim doho, apisa no wacho ni Obado ne ni Nairobi e thuolo mar tarik 20 nyaka tarik 5 dwe mar 9 higa mar 2018. Mane thuolo mane omonje Sharon ma ochuo nege. Jagono ne manyinge Clinton Odek Etianga bende ochiwo ler ne doho e wi omenda moko mane ooro e yor simu e kind tarik 1 gi tarik 6 dweno gi achiel kuom joneno manie burano endo. Burano dhi nyime kiny. E thuolo mar dwe achiel mokalo, kanyakla ariyo madito ariyo mag mine kaluo osebedo ka romo kendo diriyo. Pany Women
en riwruok mar mine molony manoyangi dwe mar 11 higani ka sigand nyinam en riwruok nyiluo mochakore kanyachiel mondo ber ngima mar nyathi manyako. Romo margi magalamuro no nyobagi e kaunti ma Homa Bay. Penjo to luorore e wi riwruok ariyogo eko ting' magin godo kod po nono ni ginyalo bedo kamoro achiel mondo gikel ber kaluo. Simpro Sokinda miwa ler. 3, 2 Dwe mar 11 higani mine molony nochokore kamoro achiel e magawa moro e kaunti ma Kisumu. En chenro manotelie kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. Odiochieng' manyoro nyiluo notwere kendo riwre e kaunti ma Homa Bay e romo magalamoro motesi ni sigand nyinam. Gisani penjo maduong' en ni to riwruogegi ni kod ageta mane to bende ginyalo riwre kamoro achiel e bero ngima oganda luo. Kaluwore kod jakom mar Pany Women Betty Adera, riwruogni geto choko kamoro achiel mine mani kod lony mopogore opogore gi ageta mar loko ngima oganda kaluo. Chakre ne watim launch nyaka sama wuoye kodini wasebedo gi tree planting mane wacommit ne Ministry of Environment ni wamire target mar 1 million trees every year. Sani koro wasechopo nus mano in only 2 months. County chapters koro nitie gi chenro mar limo children's homes moseyangi mana mondo wan be wariwre kodgi e misimu mar Christmas sama ji chamo chapat to gin be gichame chapat. Komachielo ne waloso kod Atieno Otieno ma en achiel kuom jokanye komiti mano bago romo mar sigand nyinam. En chokruok maduong' makelo oganda ma e tie nam manyiso ni gi Siaya, Homa Bay, Kisumu and Migori wabiro kamoro achiel. Sana ne wabiro kamoro achiel mondo wakonyre tieko gik moko adek mamiyo dongruok ok dhi mbele e yo makare kod ka nyithindo manyiri gi mine bende. Gik moko adek gi gin jomanyien magamo kute mag ayaki, iye mohiu gi tulo mek udi. Nyaka gika magi gin riwruoge maduto dwa nyayo bere kind oganda luo. Jokanyo wachang'o e wi nywako ne chenro mag bero ngima oganda. Ng'ata ma feel ni objective mwan godo niendi kata gima wa believe in ma wa champion niendi en gima en bendo believe in mago jomwa rwako mondo rekod mondo wadhi pamoja. Kumoro amora kidhiye koluongi tidhiye to kokoluongi to kidhiye. Koro an gima dang' awach ni an mana gi teko mar wuoyo kuom Pany Women kendo chenro ma wan go kaka Pany Women wan to wariwo ji te wan ok wabagua ng'ata. Giduol achiel jotelo gi okwer ni ok gitenore e kweth moro amora mar siasa kendo bedo ni jokanyo mag-gi inyalo tudi kod kweth mag siasa gin to ok gilose weche makamago. Pany Women is non-political. Masama waromo kaka Pany Women, wach siasa ok wawachi, wach dongruok ema wawacho. To other than that, ng'ato ka ng'ato kaka dhano nigi hakine mar tenore e mrengo mar kisiasa mora amora. Koro iye kanyo wan gi jo Azimio, wan gi jo ODM, wan gi jo UDA, to sama wachokore kaka Pany Women to wan wach siasa okawachi. Coincidentally, Azimio e chama maduong' e area wane. But ne gima riwo leaders from all sectors. Kineno ka kwano kanyo ende tudo nyaka NGOs, tudo nyaka CSOs, tudo nyaka people in the private in private sector, public service, jogi duto te omiyo kwa yiengore siasa mora mora. Pany chano romo machielo magalamoro tarik 13 dwe ni e kaunti ma Migori ka sigand nyinam bende biro bago romo margi mar 2 higa manyien e kaunti ma Migori. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadhi yweyo moro machuok kodogo podwan giche manyien mabiro kelo iru kaneno kuoro pacho 2-3-6-0. Elizabeth Obanda, Ramogi neno maler agomos ne joma owito jogi te e ohula. Trevor Abraham Ogwedhi, wuod Kisui, Ramogi TV ler kendo aneni yo makare agomos ne joma ne owito jogi e nam. Odhiambo janamba kapiyo jaseme umbija Nyasaye ma jang'uono mad mi jowa mowito ngimagi e pi ocho makende. Erokamano ahinya. Stanley kawuok Lieta agone mos ne joma oula otero. Erokamano ahinya. Muri Trevor ma Jaden kocho nin kanya kwar Kogola. Kocho ni Trevor, you should know that you're my role model. Erokamano ahinya. Mano Jaden.
Wacho ni kizungu wacho kama na doko wala baba. Wacho ni Trevor, you should know you're my role model because of how you speak English. Maybe you can tell me the secret in order to enhance mine. Nero kama na inya Jaden Bimanye tiedero kamoro kanyo mondo wagomba. Eric Odema kaya chunge kanya mkago. Trevor parne jotelo mamigori mondo gikonywa jopiny mondo gimiwa net. Suna kecho nyaka godiochieng. Nero kama na inya Ramogi TV ma ndio weno janabi kana oyani Masai. Akwayo Uhuru Kenyatta mondo duogo bed president 2027 pod otin. Okay. Ero kama na inya bidu manoro utiwa ria deka uchiel no. Udugo bang daka machuwa. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka swete. Ok ni en talent ni kori rie tiendi ni talent kuru biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo. Abotiri kum dila mar MRM. En kisetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ero kamano kuom keto Ramogi TV kaendi ma ok tin ne jodak 400 nie mudho e kar dak ma Mukuru kwa Ruben
bang' kambi keyo teko sitima Kenya Power golo oko transformer 9 magikoni ne otudi e yo ma ok ni oriere. Kaka Judith Omondi leronwa, jodak yuago rochruok mar arita kaluwore gi mudho e kinde ma Kenya Power to ramo ni pod timo nonro kapok giduoko transformer go. Okinyi makawuone wawuotho e gweng' ma Mukuru kwa Rube ne kaunti ma Nairobi, ma jodak mage ne ochwalo ng'ur ni otieno achiel e mudho osemiyo gikadhi e midhiero kaluwore gi transformer mane ochok kod Kenya Power kawuok e kar dakno ma Mukuru kwa Ruben ma oting'o ma ok tin ne jodak 400. Chakre chieng' mana ayudo machni, an gi higa 5 ka tiyo gi machni ma token. To kaka joma token no biro nyoro, no mayo wa mach, no chako kao transformer wa koro nwa dong' e mudho. Jodak gikoni gisebedo ka gichulo stima, mak mana ni kuo mar mita ne osebedo diere moko, kendo ne gichwalo ng'ur ne Kenya Power mane osingo kilomita manyien, gino mpok gineno nyaka sani. Kila mtu alikuwa na tokens zilikuwa zimewekwa hapa juu, na tunashindwa hizo token hapa juu zilibebwa na akina nani, juu sisi kama wakaaji hatujui kuoperate mambo ya stima. So hizo stima lazima zikue, hizo token zilibebwa na mtu wa Kenya Power. Juu hata saa hii ile mita yote yenye ilibiwa na ukisoma inakuanga inasoma kama Kisii na huko Wajaluoni mahali kwingine zote zinasoma huko, hakuna yenye iko active. So tulikuwa tunaomba hizo mita zote zenye zilibebwa, tunaomba kwanza zirudishwe na tuwekewe token. Sisi tuko ready kutumia token. Kao tina chiel kende giko ni giseyudo monje lwet jo maundu magiko ni poni omedo dhi nyime to gimagi nyalo bedo kamarach. Nyumba zetu ni slums, ni mlango kwa mlango, so insecurity iko juu, but hawakutupatia time ya kukwenda kukaa na wao chini tujue ni nini wanataka na ni kwa nini wanataka kubeba hizo transformer. Kaluwore gi lipot mane wayudo kowuok kuom jatelo mar Kenya Power e kaunti ma Nairobi, ne gichoko transformer 9 chieng' wuok tich magiko ni otudi e yo ma ok ni kare, kendo gisechako timo nonro e wi stima ma otudi to ok oyang kod Kenya Power. Gisingo duoko stima kono bang' nonro margi, kendo ka bang' jodak makono osechopi apise gi mar yango ni gitiyo kod stima e yo ma oriere. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruog joriemb tuk-tuk e kaunti ma Kisumu ne jobiro kanyakla kendo chuogo lony manyien mageto bero sekta no to chutho e rakruok gi timbe njore kod rochruok mag arita. Kaka jafwambo marwa Joja oko leronwa, lony manyien no geto chiwo ler e wi joriemb tuk-tuk, rut magiringe kachiel kod tesen mantiere. Joriemb tuk-tuk e kaunti ma Kisumu ne jobiro kanyakla kendo ng'ado mar tiyo gi lony manyasani e rakore gi jonjore ma samoro pondo eigi. E lony ma kamano midendo gi dho ngere ni coding system, tuk-tuks duto mabiro yie kod parono ibiro yangi wegi, jogo mariembogi, stage magichung'ie kaachiel kod rut monego giringie. Wadwaro mondo tuk-tuk duto te ma operate Kisumu ka wang'e ni en tuk-tuk mane, to tiyo yo kanye, to chung' kama nade. Mondo ka customer oidho to customer obed gi yot, kata ka gire msike moro dong' e gari to onyalo yudo kama ochako godo. It is a very important system since it assists them to manage their information and data. It will be able to know which boda operates which route, registration number for the boda, and we are hoping that the tool that they are using will assist them to improve on compliance levels on their members in terms of licenses, valid insurance stickers, and also they should have a database for their drivers. En okang' mabende gikone geto konyo customers masamoro oma mwandogi gi jomibadhi mopondo e ohand riembo tuk-tuk, kako machielo bende ogeto reso derepe moting'o customers mani kod paro maricho. Iro customer oweyo mzige tuk-tuk, okia noweyo tuk-tuk mane, nikech tuk-tuk gi dho kastembe giwacho ni gichalre. Mara nyingi ibiro yudo ka giwacho ni oidho tuk-tuk ma yellow, kata oidho tuk-tuk ma blue, kata oidho tuk-tuk ma kwar. To kipenjo to bing'e number plate mar tuk-tuk no okia. Koro mae momiyo wabiro gi paro mar coding ni mondo mi okonywa gi kastembe wa. Yudo ka diere machon ne customer nyala kawo ja tuk-tuk mora mora, yudo ka samoro osekwalo diel kata mana wawach ni seme kata kure, to kawo ja tuk-tuk to gidhi giting'o diel no kendo gidhi giuso kama bor. Miyo customers nosebedo ka tiyo kod tuk-tuk marach e weche mag kuo, kata samoro jomoko kawo tuk-tuk gidhi gitimogo timbe mag anjawo kata nego ng'ato kata ng'o.
Gikoni ma bende biro konyo e yango nyithindo ma samoro weyo sikul kendo donjore e ohand riembo tuktuk ka hikgi pok oromo, kako machielo bende biro konyo piny owacho e yango jogo matiyo gi tuktuk maonge okumba kata insurance. Sekta wani endi ok ber ahinya. Omiyo wan kaka leaders nwa wuok oko mondo mi wakete obed alwora mowinjore. Nikech tich onge Kenya, ma en tich. Ka waseyude nyaka koro warite. Omiyo akwayo joma nigi tuktuk mayudore Kisumu County. Chak chon imany coding niendi, nyithindo madhi skul, wakwayo gi muolo, giwere gi tuktuk. Kata wan bende wan gi challenge kaka joma nie sekta ni. Iyudo ka tuktuk samoro driver weyo kamoro, to tuktuk no gwenyore kama oweyeno. Seche mogwenyore kama oweyeno, yot ne ng'amo neno, yot ne a leader moro machielo neno tuktuk ma apply yo machielo, kod ro machielo. Yot ne mondo penj ni to bwana in ma in gi gari ni, in ng'a, to wuon gari ni kanye. Nikech coding ni biro nyiso ng'ama onego bed ni kod gari no, gi sama onego bed nobede kode, gi kuma onego bed oringe. Magi timore sechegi mikoni kaunti ma Kisumu ni kod tuktuk chiegni 3,000 makelo nweng'o ne dhano ma ok tin ne 9,000. Gichiwo siem ne joriembo duto mondo mi oketi tim lony ma kamano nyaka tarik 20 Desemba ni, ma kokalo kanyo to gibiro kawo okang' mowinjore ne jok ma kamago. The coding of this exercise is done in other regions of the country which we have seen, and it is very successful. Magi madhi konyowa mondo mi wa identify jogo matimo ga timbe maricho go, gin jogo madhi tamre keto wach coding, wadhi ng'eyo ni gin jambazi mosebedo kani e kindwa. George Aoko, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango nonro mar gweng' mar Namba Junction e kaunti ma Migori. Nyingine ne ochakore nade? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. Ramogi en tich ariyo manyien, arwakni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge mana kaka pile kawuono olwarowa e kaunti ma Migori, kuma wakelo ni nonro mar kama iluongo ni Namba. Kama iluongo ni Namba ni Ramogi Ajwang' en akekyo manyalo teri Isbania, to nyalo teri Kehancha, kendo nyalo teri Sori nyaka Muhoro. Kanyo bende nyalo yudori ka ichopo Homa Bay, Kisii nyaka Kisumu. Ramogi, sama iluore kaunti ma Migori, tichopo kama iluongo ni Namba, kata idhi limbe kono tinyisi ni lor Namba. Bende isepenjori ni dholuoni mar Namba ma itiyo godo thothne e weche mag kwan onyiso ang'o momiyo oganda nyalo chake kama gitimo ohala kata kama gidakie. Mana kaka pile, paro mopogore opogore wakaw kowuok kuom jodak malworani mondo ginyiswa ni gin to ang'o momiyo giparo ni kae ne obatis ni Namba. Namba ne junction mane ochakore godo niluonge ni Namba Junction, mane nyingi Namba ne Namba Junction, to jomoko noduogo kete niluonge Namba ka Maucha nikech ne en lop ng'at achiel to niluongo ni Maucha, mane en kwarwa ajaka dika. Maucha dala ne nie bathe ka. Nying mar Namba ni ne joma chon ne ochake. Kwarwa moro nitie mane iluongo ni Maucha, mane en chief chon, to chief ne ng'ama lich mokalo. Ne en chief machalo mana gavana masani, norito nyaka Mioro. To ka norito nyaka Mioro, Namba ka ne en chon ka nilose gi loso lam, ka ne pok lam ochakore, nowacho ni thuol moro bro a koni loka koni kakalo ka dhi direct, to thuol no nwayudo ni kare lam. Bang' joparo mopogore kowuok kuom jogweng', johala ma bende wuok e alwora ni mar Namba, we koro wawinja nena adieri kuma kuku mar nonro mar nying mar Namba ni ne owuoke. Warwa niluongo ni Maucha Chacha nosetho. En joma nochako Namba ni kane gidar koa Aruba, ka wuon gidok loka Ngege, koro wuon gi nokoni nidhi dag Marindi. Chon iluonge ni Marindi. Koro kane iluonge ni Marindi mano mwaka pira ariyo kucho. Kuik 90 mwaka pira gadek, to wasungu nochako powo yore jo British. Koro kano powo yo madhi Kihanja, powo yo madhi Tarime, Kisii, emomiyo nolok nyinge koro ogur signboard. Signboard emomiyo noloke ni Namba. Signboard nondike mile, chon nokiti gi kilomita, nitiyo gi miles. Nondik miles, nondiki madhi Makalda Nyanza, nondiki madhi Kihanja, nondiki madhi Kisii.
gi Kisumu, mago signboard man gi Kikrok, mago signboard man onde kanyo. Signboard man onde ke nembnis e junction kanyo. E mano mi oluonge ni namba, ne somo nembni go. Mano ko gole Marindi. Niluonge Marindi ni chon, niluonge ni Marindi. Koro e mano mi noloke ni namba nikech signboard man oketi mana wasungo keto. Mano nyiso ni ma Kianja Road, ma Nyatike Road, ma Kisii Tarime. Kecho Kisii ne wuok Kisumu nyaka Tarime. Ne en barabara mar rough road. Namba kae nyalo bedo ni ong'ere kod ang'owa. Kidonjo namba ka, gima nyanyisi ni ma namba, nyaka ing'i ibro yudo ginene gorofa maduong' miluongo ni supermarket Mama Yao, to ibro yudo Elgon View nie bathe kanyo, junction moro nitie kanyo mabaro kichomo Miuru, kanyo muone gi serial board be. To king'i ibro yudo ka ji gecho odich, nyaka jo apiko odich kabisa, to gimenyo be ni maisa tek kabisa, to namba sani osedhi malo. Ong'ene gi kaluwogi barab gi junction ma geche yore mopogore. Ikone ibro kike namba ibro yudo yo madhi Miuru, giwe madhi Kihanja, giwe madhi Sirare. Mano mi ong'eye en junction. Mano mi ong'ere. Onge junction maromo kode ka. En moduong' saidi e Migori county mangima. Wan go wen junction maduong' madhi nyaka Keancha, moro dhi nyaka Sorie Nam. Ma king'iyo bathe ka ibiro no dhok. Jomoko e mnada sani ka unu man bei. To gin ondamo mag dongruoge mage makar kae osenyuolo nyaka ne ochakre. Anyalo wacho ni higni 3 mokalo namba ne ok en kani biro ne ji thin, lakini sani ji ng'eny makata nitie jok makia. Namba nitiere supermarket sani wan godo, wan gi chiro kelnwa maduong', market maduong', wan gi ji landi omedore. Wang'e maber ni dukni kata kiyawo business ni inyaki yudi development omedore mwanyalo neno namba kae. Namba wasea mabor to ng'eni wadhi mabor. Ng'eni bang' higni mathin tu namba dhi bedo town maduong' ma biro konyo ji mopogore opogore. To ei namba ka nochakore chien kocha noko sudi, to sani nyaka waindi ne bi Migori ka gorieche. Sani no ka supermarket ma namba nitie, namba supermarket ni namba ka modhuro. Percent mar namba sani malo kaluwore gi oilni mag rabuon, jo rabuon wan go ka, wan gi joma uso rabolo, joma uso njugo wan go ka, kae mo wan gi Munada. Ineno kaka koro wala biro joma Nairobi biro makaw chiaye ginene kae Kababu ka. Koro namba ber. Factory moro bana kidwa dhi yaw Kuria koni, junction madhi Kiancha. Pogruok duong' nikech ka nyuolwa koro wabedo waneno wang'wa epo ne onge kata matoka. Ni nyalo onge matoka one day to ok negi kotisi sekadho kadhi Tarime gi Oma kadhi Miuru. Mane Oma Tombuya bus service, ni Tombuya bus service gi ya Kisumu. Kisumu sa Kisumu. Ko gisedok ok ichak ine gari. Gima nyalo romo gi lori Bedford machon moting'o mana kothe mag oduma katero Miuru e sito ma serial board ka meli ka gitero Kisumu mondo gari otom kod gi Nairobi. Koro nyaka samwa loseni oselokore nikech sani koro wan gi center maduong' kata gimoro kata sani kata town ok wadhi. Migoro kwa donji nikech wan gi center maduong', wan gi supermarkets, wan nyaka gi branch mag bengi. Koro kata kidwa dhi e bank igolo mana pesa gi kae, pesa dhuro. Masani so gari udi madongo. Sani en wan gi lokruok mabor. Sani ko en town, makata Migori matiwa omeonge. Pile pile seche ma japiny kwano dongruoge nyakwara Ramogi, e yieno nyaka yud ni rem nitiere. Rem mage ma jodak kod johala mawuok e alworani ni godo maginyalo gombo mondo mi okonygi godo mondo gine lokruok manyalo kelo negi ber e alworani mar namba. Koro namba en main, en kama duong' man gi ohala maber. Ma ka kijende nitie manya ungore ka mabi machako ohala koni gi koni, ohala michako namba ka nyaka dhi mana maber. Kaka an achiel kuomgi an auso gwen. Lokruok magombo neno gin rem ka mang'eny, rem mang'eny namba ka. Rem mang'eny ni waonge pi maler mimodho. Pi chendo namba kinde chieng' kaka sani kwa dhi Januari. Onge pi, mine chung' ka sa 9 kadhi manyo pi. Pi no kena pok sirikal oketo namba ka. Ma pi no wagombo mondo pigno obedi. Mondo pi obedi. Pi onge namba ka malong' ma ng'ato nyalo modho. Ema chandruok man gi namba ka maduong' kabisa. Nyakwara Ramogi mana kamano kama wachope giko kaka isewinjo nonro mar namba. Mana kaka osewachi kendo yang'nwa ni nobiro kalure kod kegruok mar yo kata junction ma bende ne nyiso oganda kuma owinjo gidhiye kata kuma owinjo lu mana kitiyo kod namba kata nembni mopogore opogore. Kao kamano Nyakwara Ramogi, hero kamano kuom bedo koda e chenro odiochieng' ma kawuono. Tich ariyo manyien bende arwaki medikete mana kaendi. Waduogo kod nonro mar gweng' machielo. Kik idhi mabor. Nyinga Millicent Adhiambo.
Wadonjane weche mag ohala ni piny owacho kokale migawo mar pur kod duol matayo weche sukari e pachoka AFA ni ong'ala manyime mar bero sekta mar sukari e kinde ma bende chenro mar chiero kembe mag sukari mag piny owacho igeno ni dhi duoko geno mar jopur sukari. Ka gitwak e romo magalamoro mar jokanyo e sekta mar sukari, jopur koro dwaro ni kembe opim nyenyo mag sukari motisi ni sucrose mayudore niang' kaka yo mar medo yuto margi kopogore gi pimo tan kaka kembe sukari osebedo katimo. Gikwayo piny owacho mondo kal chike matayo weche sukari mapiyo kaka nyalore mondo resgi gi lal makinde ka kinde. Bende penjo medo wuok e wi okenge mag jiwo ohala. Koro ningo miye pesa mondo bed kebo kam owuothe bucho nyalo dhi merry go round kebo yudo pesa. Tokni pesa otamwa to suga to segolo. Omewa support this CCTV ma mondo dhi nyime act odhi nyime mondo ayud konyruok. Koro akwajo pur mondo doge pur niang' facto chegino 19 wadwa loro wach mar sukari ma oko. Inyalo keto niang' maduong' to end up ni chuli tana 6 tana 7 to kane en sucrose content to nitie gimoro en gimoro ka gimoro dhi chuli pesa ne so bagasi dhi mi yore molasses dhi mi yore ethanol be mana kamano to wadhi bedo maber. Koro to us kaka jopur wakwayo ni mondo jo serikal okaw gini okete speedi mamalo mondo mi jopur ochul gi sucrose content. The neighbors, which in the private sector own the neighboring, are actually making profits. Yet the government entities are making losses. So the best thing is to allow private sector, the government keep off business and allow private sector or business to be done by others and the government be a regulator. Sirikal kaunti ma Homa Bay okone joket mwandu mawuok e pacho kaendi kod pinje maoko mondo bed gi chenro mar keto mwandu magi e kaunti no kaluwore gi ni giseketo lwasi makare mar keto ohala. Kaunti ma Homa Bay ikore mar bago romo mar ndala dek mar keto mwandu mong'ere ni investment conference higa manyien. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga okoni kaunti no nikod teko mar rwako joket mwandu mar konyo e bero ngima jopiny e sectors mag nam, pur, gedo mag udi, thieth kod mamoko be. This function is just laying a strategy for investment conference that we will be having from 26th to 29th of February 2024 to appeal to the interested investors and the development partners to come and invest in Homa Bay. Sirikal masane wan goni oseketo environment mobedo motegno maber makore neno ka gik matimore Homa Bay ka miyo ji dwani mondo bi to kwadwa ni jogi bi maka sirikal ni chieng' orumo to gidok ma gimoro ma gikelo malong'o onge. Wadwa ni ka gibiro kama to gikelo the initial outlay, the capital, the much needed capital mondo giket ka nikech vision mara kaka department mara wan wadwa riembo dhier, wadwa ni mondo tije otimang'o medre to kendo wadwa ni mwandu obedie ofuku mar jowa. We are coming in as partners to demonstrate that it is possible to empower and be a solution provider in the society here in Homa Bay County. We are currently seeing a shortage of housing and we'll be happy to support from that aspect where we can finance potential investors who will want to do houses, be it hostels, be it hotels, to meet the demand that is currently in the county. Jopur kaunti ma Siaya oromo gi apisas mag weche pur kinde dhialo odiechieng' yango chal mar lowo kendo yudo tiegruok e wi bero pur mag nyayo yuto margi maber. Jagoro migawo mar pur e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo yango ni chenro mar tiego jopur e yango chal mar lowo dhi konyo bero yor lony mag konyo yor yuto margi. Olero ni dwaro nitiere mondo jopur omed wuok oko mar yudo tiegruok makama e thiro lal ma gisebedo ka giyudo e kinde keyo. Ne an kod chandruok maduong' ahinya ka pok na upuonja technologies mag pur manyasani
nene puotha ni kapure nena yudoga ogunda dek nyaka 4 to nyaka nena chak tiyo glony manyasani mano puonja kod wel tunga chamba neno medre sana yudo gunde 10 nyaka 15 i puotha matin no to puotha matin no atime gik madongo agoye mtaro apidhe rabolo an gumbande kuro an gunjugu kuro. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mwadwaro puodhe rit mar lo nikech lo gi pi e gigo mamiyo dongruok mar ngima moramora betie. Ka orit lo makare gi yo masani mi itimogo pith to okan nyaka pi to dongruok mar chiemo bedo malo. Wase kendo yudo ywak jopur mang'eny mawacho ni mama ne watiyo gi fertilizer, watiyo gi DAP, watiyo gi mage to ok wayudo. To wanyiso gi ni gino ok chak gi fertilizer. Gino chako gi gimilose dala, miloso. Koro wamor nikech ji obiro kae mokalo 500 mabiro mana neno ni to ukonyowa nade. To wanyiso gi ni ne puodho ni ma oti godo mar oduma, ma otiyo gi technologies gi, to ing'i mae ma ok otiyo godo. Koro gimbe gineno nikech nene ng'owa e puonj. Ji ok dwa mana ni gisomo, gidwa neno gi wang'gi. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viewsasa. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. This festive season, we've got you. Enjoy amazing discounts on different products right here on citizenduka.com. From fridges to television sets, washing machines, services, if you name it. I'm telling you, we have irresistible super deals just for you. All you have to do is tune in this and every Thursday and Friday from 12:30 on Citizen TV, Ramogi TV, Oimore TV, and Viewsasa for this amazing offers. Spread the holiday cheer with citizenduka.com. To place your offers on Citizen Duka, contact us on 0709 767 000. The Labour Party Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru, Kwajenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Got different nilimpata akiwa na CP. Nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, azinako amenaketi. Na therapy imenisaidia hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers. Si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba tunaenda kuwaso. Challenges are there, especially when it comes to seeking jobs. They should give those people to show what they have, because they have the challenges of their body. Mentally, they are very
Okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wajiko kama my granddaughter. Cerebral palsy condition mbaya sana kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diaper sponsors are adult. It's very expensive and we need your support. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ononye weche mag tuke ni Kenya Junior Stars biro rakore gi team mar Uganda chieng' ngeso alap ma Jomo Kenyatta County ma Kisumu e finals mag tuke adhula mag Sekafa kidieny mar rawere ma higi ni piny mar 18. E nus finals, Junior Stars nowuok amodhi 0-0 gi team mar Tanzania dakika mar 90 kapok tugo rumo 0-0 dakika mar 120. Gino mane ochuno jokudh firimbi mondo ter tugo e opich achoma mane Kenya loyo gonde 4-3. Kenya noyudo gonde mkowuok kuom jotugo Collins Ochieng, Amos Wanjala, Humphrey Oroko gi Cephas Owuor kao pitch achoma mar Stanley Omondi emanomaki gi jagol. Hija leader wanapanda sasa Kenya kwa uzuri. Geno mar tim mar Equity kakao kombe mar tuke handball mokelo kanyakla timbe mawuok Afrika ma ugwe gi diere ogore Luanda bang' wito tugi mar ariyo tuke go mibago e lap manyayo. Uganda Prisons noilo Equity gonde 33-28 odiochieng' ma kawuono bang' tim mar polis manowuok e piny mar Rwanda loyo gi gonde 29-28 e tugi mokwongo. Kata doko ni Equity notelo ne gonde 18-14 dakika mar 30 mokwongo, jatugo Gilbert Ojok noloyo gonde 10 kendo nokonyo team mar Uganda Prisons yudo loch. E duoko mamoko, team mar Evergreen mawuok e piny mar Uganda noloyo gonde 40-28 gi team mar Rwanda Police, ka NCPB noloyo gonde 33-31 gi team mar UPDF mawuok Uganda. The games have been tough. Comparing the championships of those games, I can say yesterday we had a hard luck loss. Today we came prepared, but hard luck was not on our side. And to the last minutes, we were not so much intact into the game. We made mistakes and we paid for it by loss. It's quite challenging, but you have seen today how we are working. Yesterday we lost slightly because of a small mistake, and we had to rectify it today. That's how we won the game. Jakudh firimbi Gilbert Cheruiyot kachiel gi Mary Njoroge gin moko kuom jokudh firimbi 32 matimo tiegruok margi e alap ma Kipchoge Keino Stadium e kaunti ma Uasin Gishu. Bang' tiegruok no mag jokudh firimbi bedo gi ng'ikruok kuom kinde gikone to riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF nochako timo ne jokudh firimbi tiegruok mitayo gi riwruok mar FIFA kotelne gi japuonj Carlos Henriquez. Tiegruok no biro dhi nyime kuom ndalo 5 ka geno nitiere ni thoth jokudh firimbi go biro idho kendo bedo jokudh firimbi mag FIFA.
Kambi tudruok mar Safaricom ochiwo sir mar $6 million ne tuke mag East Africa Safari Rally Classic mibiro bagi e kind tarik 9 nyaka tarik 18 dweni. Tukego mag ndalo 9 ywayo joriemb geche 43 kowuok e pinje maoko ka 19 owuok mana pacho ka. Joriemb geche go biro riembo kuom kilomita 5,000 e kauntis 11 kowuok Kilifi kochomo Nairobi, Nakuru kendo duogo ka jaloch ibiro mi mich maggi e kaunti ma Kwale. Moko kuom derepego mawuok Kenya oting'o jaloch mokalo Baldev Singh Chaga, jaloch machon Chris Rosenberg, jatugo manigi lony ma rarieya manotieko e thuolo mar 3 higa mokalo, Ian Duncan. Sport in Kenya because it is a sport that involves all of Kenyans, either as spectators, drivers, part of the crew, and organizers. Not only that, but also we have visitors coming into the country to participate in this epic rally that will go for 5,000 kilometers and will go through 11 counties in Kenya. This rally is a showcase for Kenya. We take the rally to areas where the normal tourist run doesn't, like the Cherangani Hills and other places where a normal tourist company will not take you. We would like to show the world what Kenya is. Danson Wangoi mawuok kar dak mar Nderi e kar chung' od bura ma Kikuyu kaunti ma Kiambu kachiel gi Layfield Mwangi mawuok Muruguru kaunti ma Nyeri e joloch mokwongo chamo bonus e Shabiki Super Jackpot. Jogo punda ariyogo noyudo omenda maromo $248 ng'ato ka ng'ato bang' yudo makare tuke 12 kuom 15. Danson nolero ni obiro tiyo gi omendano mar gero ohande mar pith jamni mag chak ka Layfield komachielo to nowacho ni obiro tiyo gi pesano mar tieko ode mas gedo ne sani koro chung'. $5 million to pod nitiere tukego ma ng'at mabiro yudo to makare tuke 15 kuom 15 kokale kambi mar shabiki.com biro kao. Nilikuwa nimecheza kama miezi 2-3 hivi, lakini ilikuwa kaida jackpot. Nilikuwa nanoa, naaguka, napata games kama 5, 6, 8 na sikukufa roho na bado naendelea. Pesa itanisaidia sababu kitu ya kwanza najenga na kuna matilio zenye zimekwama hapa na pale, plus niko na watoi wako shule, vijana wawili Alvin and Edwin wako shule, plus sasa mimi ninakaa na wazazi wangu hapa home. Pia hiyo itanisaidia msimu huu wa Christmas na nitakuwa mtu mwenye ameangaliwa vizuri na nitafurahi. So we are hoping by next week watu waishinde ama bado izidi kuongezeka, si ndio? Na kuicheza ni very simple, unaenda kwenye www.shabiki.com. Hapo ndio kuna website ya Shabiki, unafungua jackpot, alafu unaangalia super jackpot, unacheza. Unachambua game zako vile unataka, alafu unawekelea. Kucheza ni 99 bob pekee. Bas, mane kama olore chenro maramoro Oimore taneno kuoro ote magwari 3-6-0 makamu rote machielo kowacho ni koro parliament sirikal oserem, koro parliament onego beni loro sirikal ngima. Mama Efi apenjo ni to kare transformer transformer to ng'ama noketogi ma jopawa we walo kod jopiny. Kamano Mama Efi. An Banado Koth aneno Ramogi TV maler ka an got Kanyodera. Kamana e Ramogi TV duto ne osingore ni odhi kedo gi mibadhi. To sani joma temo kedo gi mibadhi emitere doho. Awuoro sirikande Kenya Kwanza ma Fred Osuru kan Dandora Phase 2. Fred kamana inya Ramogi TV mano Fred mouru mano elombi jataya imora mang'eny awinji maler kan sindo dala ma ochieng Brighton Otieno ochieng kamana inya kumote mari Trevor ma Ogeya Junior kawuok Mbeta. Awuoro ka wuoda Sumbi Kidero be koro en jakanyo mar panyo. Okelnwa development ono akoro. Chuo koro nyaka som lebo. Boy child inyore. Okokawe tim. Wacho ni an makau ting mar bedo chairman. Kamana inya. Ogeyo Junior. Kodi nano makona bedo chairman. Kamano. Trevor Stephanie Kamigori. Timo Mos, I'm sorry for the people who lost their lives and their loved ones. My career is to be like you, and you're my role model.
Okay. Erokamano Stephanie. Mi neno ni wan gi vitinde wasema na ti koro wachiegni mana wuok mondo Stephanie ume koro bi okaw gini. Koro gomba kama dhuluo to gi kizungu bende fuambo ng'eni ok rum. Ageno na alemo ni pile Stephanie. Chieng' imbe ni bed kamena beteni kamano. Bas mane kama chenro maro Oimore. Elizabeth Otieno nen jaloko marwa Nyarugenya. Anto nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya. Nyakuar guok kocha pesa. Nyasaye ogwedho jokama.